Jakora moge jwangen juma manyien tingeni mano wachako chenro mar ohala gi mwandu. Tichangwen ka tichangwen wakelo ni chenro mapuonji kendo miriek ni mopogore opogore kaka nyalo chako ohala kendo tae e yo makare. Machiegni nyinga Cleophas Oluoch. Kawuono nyakora moge jwang chenro terowa e kaunti ma Kisumu kama wayudo thuolo mar bet piny kendo watwa kae kod jal moyawo kar rieyo fuoni mag del inyaluonge ni gym. Kae otime e holno maga kan e kaunti ma Kisumu kendo kae oleronwa kaka nochako ohalani. Manyaka sani jogo mantiere osuptal tiyo godo, jogo mantiere oko bende neno kaka ginyalo yudo resruok. Kama noket mana tenge ne ji matin kawuono yaw ne oganda duto gi lengo achiel kata get achiel mano mar rieyo fuoni kendo mar miyo oganda teko mopogore opogore. Kawuono wayudo thuolo mar twak kod Joseph Okelo. Joseph Okelo osetimo ohalani kuom higa sani. Higni mabende osebedo kotimo ohalani, olerno moro mosebedo go kae, midhiero mosekale kaachiel koda kachiedh nade moko bende moseyudo e tich machalo kamae. Joseph Okelo ema chakonwa chenro ma kawuono mar ohala gi mwandu. Ani luonga ni Joseph Okelo, ajaga game, Kisumu gatimo ohala mar wellness otimo ohala mar gym. Gym ka wan gi a lot of things mantie, but all in all, oriwa wellness mar dhano, kit dhano te, dend dhano te. Ohala ni achako timo 2018, ema nachake ohand gym. Bedo ga chon natimo ga mazoezi. Koro mazoezi kana timo na develop interest ohala mar gym. Koro kana yudo opportunity ka yaga kan holga, koro mana wacho ni mondo ayawe ohala mar gym. Koro achako time higa mar 2018. Mor mayudo ni okonyo ji mang'eny, osekonyo ji mang'eny. Nitie jok mabiro ka mabedo referred gi daktari, jok mantie gi lifestyle diseases, nitie jok mabendo se donjo ka mose compete mose the international standards through competition mar bodybuilding. Koro ber maseyudo number 1 en ni ji mabiro ka tuo mang'eny mobedo referred gi daktari ng'eny gi yudo ka wathiedho malokre mawuothi. Sana jok mogo stroke, jok mantie gi diabetics, warwako ga program moro kanyo ma kwase train gi yudo ka bang'e joma mantie problems chako wuotho mabed maber, ibed maber. Interest, nan gi interest mar bedo gi gym. And kana donjo timo ohala mar gym, nakwonga bedo ng'ama train mokwongo. Koro kana si train, koro ka develop interest mar ayaw kara mondo abedgo, mondo bende atim gik moko ma ji timo e gym be. Ohala mar gym is a bit expensive. Number 1, ibro dwaro mashinde are a bit expensive. Ibro dwaro weights, ibro dwaro space bodwaro maduong' nikech mokwongo nyaka ibed gi kama studio kama itime classes mag aerobics, nyaka ibed gi gym itself, nyaka ibed gi kama itime cardiovascular workout, nyaka ibed gi kama ji luokre maler, gi kama ji nyalo betie
katimo nutrition talk, so it's a bit extensive mondo yaw ohala mar gym, so odwaro at least mondo ibed gi pesa maber matin kinyalo yawe. Kidwa chako kaka an kana chako na olo loan, adhi e bank mo bank omiya loan, koro loan ne mana chako go, nariwo gi savings na matin mane mana chako go ohala ni. To gima nyalo wacho ni kidwa chake, kidhi e bank nan gi collateral mana chiwo, akawo title deed na mana omiya go loan, koro mane mana chako go ohala. Challenges osebedo mang'eny. Iyudo ka a lot of new things biro each and every time, and then equipments be biro manyien, koro ing'eni yudo ni every time and then dwaro ni loko kata equipments expensive, koro yudo ni samoro equipment achiel kende en gimoro 700,000. Koro mondo inyiewe, mondo cope up with the time, manyiso ni nyaka bed ni iwilo gi throughout. Number 2, ji okosebedo kane gi income maber sana last year. Turnout nok ber, iyudo ka everybody was crying and economy was not doing well. Koro mano was the biggest challenge. Iyudo ka ji okobiro mang'eny, ting'eni iyudo ka ibendo ok inyal yudo pesa kata michulo go jotich, ichulo go rent, as tibendi dong' ye gimoro matin kanyo. Anyalo mana advise jothurwa ni gimoro amora nyaka ichak matin, to podho be is a way of learning. Koro ichake, the only problem ni kok iyudo kama strategic, tinyalo yudo ka onyalo bedo a bit challenging. Koro nyaka iyudo kama strategic, aste inyalo yudo ji mang'eny. To kapo ni ok yudo kama strategic, to onyalo chandi matin, lakini ing'eni afadhali chak moloyo kok ichako. So kisechako no tibiro yudo the problems where it is, to koro problem ge miloso tineno kaka gik moko dhi to bedo abeda gima ber. An gi advert e social media, referrals be wantiego, ajaketo ga adverts e posters, kidhi ginene mag jo county, billboards mag jo county go, the LED screens mago be aligned ga kanyo. Koro ng'enyne ayudo joga through adverts maketo ga screen, then gi social media. Chon wellness no weni joma bodi magoji, and kani dhi gym kinyiso ng'ato ni dhi gym to ne ng'ato ng'e mana ni idwa go ng'a. Koro tinde koro tinde ji noduogo realize ni gini en lifestyle. Koro gimomiyo sani ji ohoye nikech lifestyle diseases obiro mang'eny, koro chando ji kabisa. Koro each and every person, gik moko ma ng'ato nyalo timo ma physical onge. Koro the only place minya time physical activity en mana e gym. Kanye inyalo yude konyruok, nikech obiro konyi rom tuoche moko mag lifestyle diseases te ok ibi yudo. Kendo ibo yudo ka at the long run ibedo gi good health. Osekonya kuonde moko achiel ariyo adek, chulo fees ne nyithindo, setimo gik achiel ariyo adek, so anyalo wacho no ber, okelo mwandu. At least ok oweyi nono, nyaka iyudie gimoro ma igeng'o ga achiel ariyo adek. Namba na mar sim en 0722 36 71 65. Anyalo nyiso oganda mantie within Kisumu town. Wan gi gym e Aga Khan Hall ka. Gym is very affordable. And it is the only gym mantie gi running track and walking track. Onge any other gym in town minyalo yudo ka minyalo wuothe kata ka minyalo ringe. So we have a unique feature, minyalo bira godhiambo, ti stroll mos outdoor kama kata piko kenya gwei, and very safe. Wan gi ample parking maduong, and wan gi instructors, fully equipped gym. Dwa hero ni kubiro, you will get the best services mubro yudo ever. So we would want to encourage you ni come and visit us. We do the best compared to none.
Nyakwara Mogejwang wasewinjo sigand Joseph Okelo kako timo ohala kendo kako osebedo kotaye kaunti ma Kisumu. En kinde ma odak ka wiyo machuok to ka aduogo ka kod jaohala mar juma. Kik idhi mabor. Ng'at manigi chenro mopondo chako wuoth mar hera kod wuondruok. Ichwanya to bok ichwanya nikech koro how. Yiero ma ng'ato timo kelo weche mopondo manyalo ketho gik moko duto. Kuom gik motimo nano nyaka chul kuoro, nyaka manye. To hera nyalo bedo muofu. To seche moko hera en mana gima ichiwo. Kwani nasenya nyisi karango ni en mali, wacha ne mbele ne, wacha ne nyisi karango, ne nyisi ga karango. Sama dira en miriambo. Adoni mundu nyisa nyako ni enosiep. Seche moko hera ok en gima ichiwo, en gima iyudo. Samoro ktiga gi chuny, samoro nyakiti gi pachi. Ewi Nam Cinema, Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Mana e Ramogi TV. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolonyo weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kod wangeso kangeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Injili ngima, Injili makelo ngima. Gik moko adek gi ema usiko. Gin yie, gi geno kod hera. To gima duong'ie moloyo kuomgi en hera. Lolo mag Yesu. Ng'ata moyie kuom Nyasaye, mano e ng'a ma Nyasaye nigo seche duto. Sudane machiegni wawinj wach Nyasaye. Ma Nyasaye rit na e sabato makawuono sikasike dir Jehova Nyasaye ndalo duto e nying Yesu Kristo. Magi duto mana e chenro mar Injili ngima. Sabato ka sabato chakre saa 1 okinyi nyaka saa 3 okinyi. Arwakini macheni kendo Nyakwara Mogejwang chenro mar ohala gi mwandu dhi nyime kendo kawa medo kolo owelni mopogore opogore. Ne wasingo ni sano duogo ka gi jaohala mar juma en adier. Par nyalo miwa paro mopogore opogore kaka wanyalo bedo chenro ni mar ohala gi mwandu keornwa ote machuok. SMS line nomo yawo mena 3 nono e Facebook mano mar Ramogi TV, Facebook Ramogi TV Kenya. Imiwa paro ke jaohala wabiro iri kama intiere. Kawono Nyakwara Mogejwang kawo men jaohala mar juma wamanyo sigand George Akelo. George Akelo timo ohala mar uso gige sola mopogore opogore moting'o betri minyalo konyori ga ot e kinde ma stima bende olal. Magi gin gigo kata mwandu mawuok kaluwore kod teko mano mar wang' chieng'. Kawuono wabet kode piny, omiyo wariekni mantiere timo ohala machalo kamae. Ber minyalo yudo ka itime kod jok moko man machiegni kodi, ahinya jogo bende mawuok e pinje maoko. Bende ing'e ni nyabedo gi chama en partnership. In kacha kod clients magi mawuok e pinje maoko, mwandu ma kama kigolo oko machopo pacho kae, gichopo nade. Mor mane mantiere tich machalo kamae. Doher mar timo ang'o e kinde mabiro gi ohala ni mosebedo kako timo e kaunti ma Nairobi kod alwora mage. Sitima ikeyo e kone mopogore opogore. George Akelo e jaohala wa mar juma. Iluonga ni George Akelo, awuok Homa Bay County, awuok Rangwe constituency, Kagano. Atimo ohala mar Green Energy Solution. Ohala ni asebede kuom higni 3. To naneno no ber mondo mi watimo ohala machal kama indi
to nikech okonyo ji, oduoko ibedo gi bill mar ke electricity dok chien. Kitimo ohala mar sola to en gi pesa nikech bill mar electricity dok chien, koro ji biro kuomi mang'eny ng'iewo gini dok godo e gweng'. E gwenge iyudo ka stima onge, to Green Energy Solution ni ema konyo ji e gwenge kocha. Ohala ni en gi yuto mare nikech gimoro amora tichako gi purpose ni nyaka idhi yud ohala e wi gimi timo. Koro en gi yuto mare, mane manomiyo ochako ohala machal kama, nikech yuto mare ber. Cleophas ma ohala masani dhi nikech king'iyo kaka remote areas iyudo ka stima kodonjo kuonde moko, kuonde ma be stima iyudo kosedonje to stima ok nyal kawo kata mana ndalo 2 kapok stima olal. Koro iyudo ka thoth jowa biro e Green Energy Solution mondo mi okonygi for security purposes, nikech stima ok tim ang'owa, ok en gima bet e gwenge machalo kaka remote areas. Iyudo ka stima no kobet to tok ndalo 2 olal, to kolal tiyudo kata ka uduogo kata mana another 2 weeks koka stima tim ang'owa, koka stima duogo. Koro manomiyo ohala ni wachake mondo mi wakony gwengewa. Wayudo ni remote area kochacha, wayudo ni jok mantiere seche moko gionge go weso manyalo donjo mondo mi gikaw gik mabechgi tek. Koro wabiro gi system ma keto gigewagi mondo mi nitie moko mabechgi yot manyalo konyo ang'owa, manyalo konyo jok modak remote area. Ma ka in gi siling 23,000 to ina gi stima e ot, kata inyalo keto stima, inyalo keto gini e center kamitiye, to ina kod ang'owa, ina kod stima, nikech ochalo kaka stima. Koro akwayo jok mabedo kaka jok manie remote area ni mondo chopi kama wantiere mondo gitim ang'owa, gi invest kuom Green Energy Solution. Yes. Mwandu ma wayudo ka wapatna gi Chinese. Gine magi kelonwa mwandu gi ka, to wamanyo go chiro, to wamiyo jogewa manie Kenya kae. Yes. To gima dang' awachi ni chandruok ma waneno kuom mwandu ma gikelonwa gi, ok ane chandruok maduong' ahinya mwaneno. Yes, nikech en winjruok marwa mwatimo e kindwa kodgi seche mwatimo biashara makama, ka gisemiyowa wambe wamanyo go chiro to wachulogi. Yes. En mana keto mijing'o gimidwa timo. Kiketo mijing'o gimidwa timo to ohala ber sana moloyo tich andika. Koro en mijing'o miketo kod manyo clients mondo mi iwuo gi clients, iket clients e ler adieri makende gima gini timo, kasto ibiro yudo ka gigeni dhi adhiya kare maonge wach moro machielo. Tok higni 3 mokalo ne atiyo gi foreigners gi, to kana atiyo kodgi to natiyo kodgi kang'iyo ni to gin ang'o ma gitimo ma wan to ok wanyal timo. Koro nakopo ma gitimo, to kana asekopo gima gitimo, no wanyal bedo gi pesa moromo, to
mana wawinjore mana wabede partnership e biashara machal kamae mondo mi otim ang'owa mondo mi wariembi mondo mi okonywa. Onge gima tek manyalo tamo ng'ato ni watimo en adieri mari ema kiketo mbele to gimoro amora biro timore ni kaka itimo ang'owa kaka idwaro. An gombona en ni kama koro antiere ni awuoge oko mondo mi abed e kiwango machielo makoro gigi anyalo dhi omo gi kenda from that foreign countries makelgi ka kenda moka kaw kuomgi direct. Mane kwan ma an godo to kigni 2-3 mabiro ni mondo koro adhi om gigi kenda kucho mondo atim ang'owa akelgi ka mondo ambe di koro kaw kuoma kaka koro wakaw kuomgi ni. Ng'ama dwa chako ohala mokwongo mokwongo ing'iyo to kadwa chako gini to adieri iketo adieri kuomi mokwongo. Kata an kachake nok ang'iyo ni to be an gi pesa, naketo adieri gi ng'at mana adwa timo go ohala ni. Koro adieri ni kiketo kibedo godo to nyalo mi step moro achiel mbele. To kidwa ng'iyo ni nyaka kunga bed gi pesa machal kama mondo ka chako ohala ni Cleophas mano ohala moko ibitimo. Mano ohala moko ibitimo. Inyalo bedo kata mana 10,000 tidhi ng'iewo gini kamoro tidogi uso ne ng'ato $12,000 tiyudo ohala mar $2,000 to 2,000 ni in eming'eyo kaka itimo ang'owa kaka idwa time mondo mi ikane ki ichak idog itimo ang'owa iwar gi machielo mondo ichak idog iusi iyud $5,000. En mana step by step. Koro an korka kora ka ng'iyo ni pesa ni mondo omi iyud ibed gi pesa mondo kichako ohala to okane. Koro mi ajiwo jogewa ni giwek ng'iyo pesa ma ni gine ka adwa chake to nyaka bed gi pesa maduong' koka chako ohala ni. Ooyo beda gi chir ni gini adwa time to ere kaka adwa time. Inyalo biro timakori gi jok mosetimo gini to udhi jogi pimoni kaka gini time to udhi adhiya mbele gi biashara. Motivation kaka yudo en interactions with clients, with different people ma interact godo makuna ne gini en seche moko yudo ka clients obiro e dukani openji ni gini en pesa di kata ko ng'iepo tiwinjo ka in gi ang'owa in gi courage moro manyalo miyo itim ang'owa itim gimo machielo mami kiny ichak itim ang'owa ichak imunda. En mana mijing'o ma ng'ato kete gire emotimo. Nikech anyalo bedo 1 week to pok iuso gimoro to after bang' tok 1 week no iyudo ka Nyasaye oduogo korka kori ma iuso ma be ok ne par ni ato 1 week mano ka uso ja kare na en ang'o ma omiyo ka usi. Koro gini en mana mos to wadhi ndalo ma koth chwe mang'eny tiyudo ka biashara dok piny. Gimomiyo biashara dok piny iyudo ka koro solar system ok tim ang'owa ok tim maber. Mane momiyo koro iyudo ka biashara dok piny. But ndalo ma chieng' rieny iyudo ka biashara biro mang'eny sana, ji duero mang'eny. Yes, but mbele kae kaka neno kaka gik moko timore, wadhi gi system moro makata koro ndalo ma koth no biro to biashara pod biro mana beda nikech koro Cleophas kasiemo ni gimoro kaendi gima wan go kani iluonge ni portable power station. En to in one oting'o betri e iye kanyo to oting'o inverter iye kanyo. En ok ochuno kata ni mondo ichaje gi sola. En inyalo kata mana chaje gi stima kende to otimo ni gimoro amora mitimo ang'owa midwaro mano onego bed ni itimo gi stima kata ndalo ma koth ang'owa ndalo ma koth ng'eny kata gima onego bed ni itimo gi sola ndalo ma koth ng'eny. Koro mbele ka systems biro mopogore ma kata koth biro bedo mang'eny to ok tim ang'owa ok nyal duoko biashara chien. Akone ni kik chunye podhi
oketa keta mijingo e gima odwa timo. Ok ochuno ni kochako to olwar to ni mano koro chunye timo ang'owa, chunye jok gi ohala en lwar gi yuto mane ohala. Koro oketa keta bidi kuom gima otimo mondo otim ang'owa, mondo otim gima otimono matek, then onyalo limo jok matimo gino mondo omiye ang'owa, omiye advice kaka itimo gino, mondo otim ang'owa, mondo encourage mondo dhi mbele gohala modwa timo. Ne jogo duto ma dwa biro irwa mondo ng'e gik ma wauso kata jok ma dwa ng'iepo, ginyalo yuda e namba mar 0705633472 kata 0729685103 kata e Facebook antiere kaka Jojakelo, TikTok antiere kaka Jojakelo. Erokamano. Nyakwara muge jwang' kinde ochopo mar tieko chenro ma kawuono mar ohala gi mwandu. Wasewinjo sigand Joseph kaachiel koda kamano mar George. E thuolo ni wadak kao yweyo, to ken yweyo machuok ni pod waduogo. Warado kendo juma manyien ka wadhi miriekni mopogore opogore kaka inyalo chako ohala kendo tae e yo makare. Ikete mana kar kae ni mar juma manyien chieng' tich ang'wen wabiro gi chenro maiye lach. Oriti masani, nyinga Cleophas Oluoch. Mondo mine chenro ni kod mamoko mag ohala gi mwandu, donji e viewsasa.com. What if the world was more accessible than you think? The beaches of Zanzibar, the beauty of Rwanda, the energy of South Africa, the culture of Malaysia, the skyline of Singapore, even the Caribbean shores of Barbados. All destinations Kenyan travelers can experience with visa-free access. No stressful visa processes. Just your passport and your next adventure is waiting for you. Discover visa-free and visa-on-arrival destinations with View Travel. Call 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Jumani, erogo manyithindo.